Wadhi nyime nyakwa Ramogi. Gweng' mar Ochot Odong' yudore e kaunti ma Homa Bay. En gweng' ma jopiny goye mbaka e nying kata go mbaka e nyinge kendo penjore ni to tiende en ang'o. Bende in kod ng'eyo kaka nying mar Ochot Odong' ne ochakore? Watudore kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma kolonwa chakruok mar nying Ochot Odong' e chenro ni mar ng'e gwengewa. Nyakwa Ramogi Ajwang', chenrowa mar ng'e gwengewa oduokowa kendo nyaka e kaunti ma Homa Bay. Be inyalo lieko ni en nying mane mwaduogo ni kod nonro mare kowuok e kaunti ni ma namba 43 machiegni e kar dak e ward ma wang' chieng' mayudore e sub county ma Karachuonyo, kilomita 2 kende kiwuok Kendu Bay kichomo Katito. Ibro chopo kamoro ma ineno ranyisi mondik ni chopo kama iluongo ni Ochot Odong', ma bende oganda moko luongo ni Ochot Odong', to mano en kaluwore gi kuma nipuonjore dholuo mari. Kiwinjo nying machalo kama, kata sama ichopo kata ikalo ineno nyingni, ang'o mabiro e pachi? Bende isepenjori gima omiyo demi jodak maluorani ne chak kae ni Ochot Odong'? Wawinjane paro mawuok kuom jodak ma wang' chieng' kae ni gin to gin gi ler mane e wi nonro mar nying mar Ochot Odong'. Kana tedo ka nayudo ka ndara niluongo ni Ochot Odong', to kamedo penjo ni ang'o momiyo noluong kanyo Ochot Odong', to nowachna ni nochake Ochot Odong' nikech ndarano nogik gi kanyo to nilose gi jok moko ni jo HZ. Koro gin ema ne giwe ndarano kasto ochak ni kanyo Ochot Odong' keche kama lam nogike. Jo HZ ne timo ang'o? Ne loso ndara. Koro kane giloso ndara to gipenjo ni kae udwa ni waketnu na waluongnu nang'o, to mama moro nobiro mane loko kanyo ni mondo waluonge ni Ochot Odong'. Ki an kipacha to aparo ni ochot moro ema nochot ema nodong' kanye momiyo iluonge ni Ochot Odong'. Ochot Odong' ki an awinjo ni lori moro noyudo accident Ochot Odong' kanyo momiyo ochake ni Ochot Odong'. To koro kaka wasewinjo paro mopogore wi nonro mar nying mar Ochot Odong' kowuok kuom jodak ma kae, we wawinj anena ng'ano mane nitie kaleronwa kuma adieri kata chakruok mar nyingni nowuokie. Nitie owadwa miluongo ni Jekonia Ogeda, Profesa Jekonia Ogeda. Nogero pong' e batha ka but dalana ka. To en e pong' manokwongo biro ne joka Rabondi. Koro pong'ni ema ne warege. To kane warego ka, koro mon nohere kabisa. To kamba mar masin nosiko theko ne chot sate. Kamba mar masin nosiko chot sate. Koro mon kodhi gi bel giluwo ni ah, nyagini idhi rego kanye? Nadhi rego Rweda, karwa ka iluongo ni Rweda. Idhi e Ochot Odong', an benda ok adog godo e Ochot Odong'. Ma moka dong' e pong' en kamba mar orego mar masin. Ema ne chot koro mon dang' awach gi dho wasungu ni nickname, koro mon iluwo ni kama gimoro chote to moki dong' ei pong'. Mano the point. Ni an ok adwar kama aolo bando na kata aolo benda to sama tin ochot ang'o ilunwa ni oh, kambo timo ang'o, kambo chot. To mana kaka inyalo chak ng'ato nying moro katugo mamuony nyinge mane otisego, e koka wawinjo ni nying mar Ochot Odong' bende omuonyo nying mar Karabondi mane owinje mane bedi e ranyisi manyiso ni koro ichopo kama iluongo ni Karabondi ma kata nyamburko nyalo chung'e mondo okaw jowuoth, to sani ong'eye mana ni Ochot Odong'. Koro Ochot Odong' ni osetimonwa marach nikech onego oluong ni Karabondi signboard to ok nokete Karabondi signboard. Koro en Ochot Odong'. Onge gima timore. En aena signboard no kende, onge gima timore. To mak mana gima timore. Ji kabiro To joma nigi mtokni matindo tindo gi ohero go picha kanyo, nyiri kabiro to go picha kanyo, ka gichung' to gigo picha kanyo gi mitokni. Ee, mano e gima gitimo, to kata gimoro marach mosetimore Ochot Odong' pok wawinjo. Nyakoromogi Ajwang' mana kamano koro amor nikech po nono wuoth dang' chopi kae miluongo ni Ochot Odong' ni to ing'eyo ma kata kigolo ong'we yamo ni moro imiyo nyawadu mondo okawie picha moro ibi sungie ni ndalo moro nikalo kata nichopo Ochot Odong' to in gi ler ewi nonro kaka nying mar Ochot Odong' nobiro mopogore kod kaka oganda mopogore osebedo kalieko. Oriti masani. Warom juma manyien e chenro machalo kod mae kuma bro duogo kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo.